Mine mag duond bura mar ODM mawuok kar dak ma Kibra opuoyo duond bura no kuom dialo telo mar mine thuolo mar higni 20 mosekalo. Mine go nolero ni e bwo duond bura mar ODM thoth mine oseyudo thuolo makare mag telo kaka okang' ma donjogi kod nyayo wechego mag demokrasia. Gilo siromo margi matwak ewi okenge mag biro sidho nyasi mar hingo higni 20 nyaka ne ODM chakre. Nitakuwa Mombasa. Je, nyinyi? Chieng' kawuono wan kod romo madhi bedo Mombasa dwe mar 10 miluongo ni ODM at 20 Mombasa. Obiro nyiso mine ni wuodhno nitie kendo mine ne ma Kibra constituency biro luwe kodhigo Mombasa. Party mar ODM ni en party mohero mine kendo baba Raila Amolo Odinga ohero mine. Ineno kanyako ni en mana nyakisi to baba nomiye nomination mar Senate. Koro mano emomiyo party ni ok wanyal weya nyakwa gore nikech wadwa ni mondo wachop Kanaan. Na sisi tunajua kuwa hii chama cha ODM ni cha kabila yote. Kabila yote kutoka Pwani, Nyanza, kila mahali. Chama cha chungwa si chama hivi, si chama kidogo, sio chama ile imezaliwa juzi, si chama ambayo inatambaa, ni chama kimekuwa. Hata sisi chama cha ODM wakati huu ndio chama cha Gen Z Nation. Kwa sababu kama tumefika 20 years, hakuna chama kingine kikubwa na kinachopendwa Kenya mzima, hata ulimwengu mzima. Chama kinachojulikana ni chama cha ODM. Tende ruok rawere mar Nyanza Community odiochieng' ma kawuono ochwalo rawere 37 ne ka tiegruok ma Bumbe Technical Institute edo tiegruok mag lwedo. Riwruogno ma omisir gi riwruok mar jagoro mong'ere migawo mar Rito Raymond Omolo chiwo thuolo ne rawere mondo mi odog e skul bang' rem yudo thuolo mag somo nikech nok mar omenda. Tok tiegruok geno nitiere ni rawere go biro yudo tije lwedo gino ma koro biro loko ngimagi mag yuto mapile ka pile. Jopuonjre mamoko kowuok e kaunti ma Homabay bende noyudo sir ma kama e juma mokalo.